Gavana ma Kericho Eric Mutai gi nyawadgi ma Kisumu nyang'nyong'o keto kokgi ogirimiti ma kwe gi dwaro mar nyayo kwe boma ma Sondu. Sondu manie tong' counties ariyogo osebedo gi lweny mag dhoudi ma bende osekelo tho mag oganda kod kethruok mag mwandu. Ogirimiti mar kwe mane Gavana Sari okete kokgi otisi ni Kindu Bay Declaration 2024 kendo ne oloso gi duol achiel ka duol mochung' e riwo oganda jo Kenya NCC. Jakom margi Samuel Kobe, commissioner moko e duolo ne ochuo wang'gi e chenrono mar keto kogno ogirimitino ma otim e boma ma Kindu Bay. Governors go ne oyiere mar weyo ne duol mar NCC ting' mar rango weche tong' ma counties go weyo los ewi weche mag mamulo tong' ma counties go kod bende gero embuko mar kwe boma ma Sondu e kind mamoko kaka yor medo nyayo kwe bomano. As a team, and among the things which are key that we have signed, number one is that we will allow and commit that from today, Reverend Copier and his team will lead in the recognition of the boundaries. Secondly, the team we have signed that after, with all this happening, we are going to have a peace monument, which will be in Sondu, and this peace monument, we will equip it, Reverend Kobe and his team will equip together with the ministries with ICT facilities and other amenities so that the youth from both sides of Kisumu and Kericho would be able to use the site together jointly as one way of actually fostering unity and togetherness between the two communities. But this commitment now is saying we want to go beyond that and put together a program and the projects of activities that are going to be of benefit to our people, especially the young people, those young people who have been incited to violence are now going to be the same young people that we want to give opportunities for them in their livelihoods to be able to do, to take up activities that will be economically beneficial to them.